Weche moko ma chik ni onego bed ni medo konyo oganda mondo mi kik gikaw lai machalo kamano. Amendments mantiere kar kae ipenjo kanyo ni bende sirkal nitie gi thuolo mano mar rango kata mar dhi golo delete content mari obile biro delete. Bende magi weche moko mosebedo ka pod medo mana liekore e kor konde mopogore opogore nieri keto gimoro kae magalagala. Sirkal yango ni kokalo e chik ni gibedo thuolo mano mar ka gido court order mar mondo mi gibi gi pull down to ka en case mano mar terrorism kata mano madhi ataro mar chike mantiere pacho kae en moro monego bed ni rango gi wang' moro ma itime yo moro mapiyo ka gin weche mag terrorism kod child exploitation machalo kamago gin maka moko monego bed ni ka ng'ato osedo court order to en gimoro ma ng'ato nyalo timo mano moting'o nyaka website iwacho ni deleting website pulling down websites mago moseneni kata gintiere to girocho ratiro mago oganda kama gintiere. Bende paro gima chal kamae ka diponi kata kokete nitiere apisas moko ma pod nyalo dhi kode matime yo moro mopogore magiwach kata ni gitiyo gi powers mathoth osekon ni court orders oseno ka en sirkal mokwiny kata court orders samoro moko kuomgi bende pane en moro makata apisas matindo makoro tie sirkal nyalo bedo gi thuolo mar luwo. Cleophas ng'ini chike to wan go Kenya kae kata kopogore gi chik mar makoro biro mar tayo weche mag mbuini iyudo kata ka constitution marwa mar 2010 nitie chapter moro miluongo ni chapter 6 mawuoyo leadership and integrity. King'iyo maber inuong'o kidwa bedo a leader you have to conform to that chapter. Nyaka puodhi gi bad sirikal migepe mopogore opogore mang'e ni adier ng'ani oromo okalo. Tinuang'o ni gigi gine karatas lakini gik mwatimo to timore nade to pogore nikech nitiere jok moko maka chik osebedo to gimbe gidwa ni gi abuse chik giti gi chik ni e yo moro moko timore nade moko winjore makanyo be sirikal nyaka nyiswa maler ni to officers moyudi nikech seche ma uponi a post content oningo kuponi po content nani obedo deleted kuponi en ataro mar chik to ningo ambe nitie chike mataya moningo bedni abedo subjected to mondo timre nade mondo konya tayo weche makamagi mondo tera nyake mbele do mondo awachi kapok ang'owa gibedo gi ratiro nikech nitiere moko manyalo bedo insensitive kaka weche mag website manyalo weche mag terrorism ineno seche moko sirikal osefwenyo nang'owa ni John ose create website moro ma nyayo weche mag ang'owa mag tulo ineno to nitiere kako register nyithindo donjo e website ni e nyayo weche mag tulo to ningo bedni kuponi mano timore oningo bedni ambe an gi chik morita seche ma gisefwenyo ni website nani en website manyayo tulo to ningo bedni imaka tikawa titera mbele do tinyalo yudo ni sirkal nigi ratiro mar pull down that content from the website mondo kiko timre nade kiko spread ni ji mang'eny nikech sani kiketa gimoro e mbui ni within no minute ibro yudo ni kiketo gimoro in 10 minutes ibro nwango ni over 100,000 views osetimore nade oseneno gini to koro chik matayo